Ing'e ni- Awinjo ka Nyamori to wacho ni Safindi ni ok one kuma dhiye. Ing'e ni gima Nyamori miyago nyiero. An awacho policies mag Safina. Awacho gima an gi pachwa ka jo Safina onego bed ni timo mopogre. Wawacho ni goluru VAT 16%, uket 5% sales tax. Ji te kuma nitiere bro feel impact. Kendo ji bobet gi pesa mang'eny disposable income e ofukgi. Ma ng'ato po ni nyiewo ga mkate achiel gokinyi ne nyithinde, onya nyiewo koro mkate ariyo ne nyithinde. Manyiso ni ng'ama tedo mkate ni nyaka ted mkate mang'eny. Nyaka ondik ji mang'eny bende tich. To joma ondiko tich gi bende nyaka tiye. Bo tiyo gi pesa gino e sirika e, e uchumi ni. Koro pesa bro bet ma flow mang'eny, ji bo yudo pesa e fukegi. Ing'e ni ok odwa duoko gigo. En openja mana niya, ni ang'o ma Safina osegatimo? Gik ma pikipiki pong' osetimo e piny ka. Kachako gone mbaka gik masetimo, kata joluo kowacho ni goyauru simu, gone simu, gik masetimo ng'eny. To mano ok important. Gima important en ni sama ji wuoyo e wach mar sirikal, gibi gi policies manyalo gero oganda. Ok ni magero ng'at achiel. Ma sani sirikal keto gi to chenro gi ok ine ka Koro tiyo. chenro miwacho miwacho noketogo, iwinjo sana kata kipande, de bed sirikal matiyo. Ok onego bed ni Nyamori gocho ne PS Interior ni eka joka Nyamware jo Nyamware oyud kipande. Mago gima onego bed ni en obvious. Koro temo nyisowa ni dobed ni okia namba Raymond ma jomoko be ji mang'eny e kaluo kia namba To Raymond. dong' ne en obvious to Ema ne ok kon- otimre. ema nyisi niya, manyisi ni ok giti tijgi. Kara kanyo kata sirikal ni bende, de bed ni Nyamori onge, de chwado mana joluo podi. Magi gik monego bed ni timre. Emomiyo nawacho niya, sirikal monego bed ni wuoye en sirikal mowuok ne tiyo ne jopiny. Ok ni kaluwore gi ng'ama ing'eyo e sirikandno, gi ng'ama ing'eyo machiegni kodi mong'e ng'ato e sirikandno, eka timni gima en ratiro mari. To ok awach ni sirikande mosebedo mbele kocha ka osetiyo maber. An sirikal mang'e mosetiyo maber e Kenya ka, manyaga wacho chakre wang'a nen, mana neno, nikech ndalo Jomo kata naonge. Mana neno ne en Grand Coalition mane en mar Raila gi Kibaki. Mano e sirikal mane aluongo ni our golden years as a people. Nikech ndalo Grand Coalition noyaw gik mang'eny, ndechni ma giwachogi, Uyoma chon, Uyoma ne we geche gi Kisumu. Ka koth ochwe, iwe gari Kisumu ikawo boda boda, ikawo pikipiki ema ang' ne chopi. Sani noyaw Uyoma geche ringo. Ndechni mang'eny kata ma South Nyanza noyaw ma ndalo mag that Grand Coalition. Koro ma gik ma gitimo matindo tindo gik ochunglo gi. Emidwa land ma kudwa gonwa go koko. Owuoyo e ndiko jopuonj. Nyocha ka en koda e group mar Okinde. Nogol list mar shortlisted joma ne obedo shortlisted mondo mi tich e SHA. SHA fall under health ministry. Ma was PS Jaluo, ja Uyoma. Ing'e ni joluo adi mane obedo shortlisted? Ong'eyo, ji abiriyo. Jolang'o adi mane obedo shortlisted? Ji 89. Okucha adi mane obedo shortlisted? Ji 59. Mano mana shortlisting, pok omi tich. Koro sama ginyisi ni jo sirikal ondiko ji 72,000 akia 900,000 gi, gima onego bed ni ji penjo gi en niya, miwa list mar joma ondik tich gi te. Nikech wang'eyo kendo jopuonj mang'eny nyisa ga kadhi thurwa ni Willis manyna ng'at manyalo miya otas nikech e, jo UDA wuotho gi otase mag ndiko jopuonj e ofukegi gichiwo mana e liel. Timre piny lang'o ka piny Kisii ka e iyudo ka wabunge mag UDA wuotho gi otase mag ndiko ji tich mag jopuonj. Nyisa ng'ato kata ka luo ka moseneno kata dichiel mawuotho gi otasego mag ndiko jopuonj tich. Koro wan gima wakwaye ni miwa list mar ji 70,000 wondikgo tich go te. Kaka nomiwa mar Joshaka. Wapenjre ni to koro e gima koro ndiko ji 70,000 gi. Adiwa ma gin ogandawa. Onge. Ok chop kata ji 50. To koro inyisou ni pamuru. Emomiyo nawacho ni ogandawa nyaka wa demobilize, wago machemo, wa redefine ni en ang'o mwadwaro. To sama wa define gima wadwaro no, obed ni wamanyo ber mar oganda kaluwore gi gik moko adek. Thieth, dhier gi fuwo. Ma ng'ato ang'ata mabiro wuoyo kodwa, kata obed mana Nyamori gini gi Ruto, kik onyiswa ni aketo wuodu minister mar energy. Asekoni kae ni sani sama awuoyo kodi ni stima olal kuonde moko Ugenya, Ugunja. Owach ni obiro wuoyo kodu ok namiyo wuodu tich. Abiro wuoyo kodu ni maendi e policy ma wawinjore. To kwang'iye Gini kitimo biro golo dhier. Maendi e policy ma wadwa implement e wach mar thieth. Gini kwatimo ji bo yudo thieth nono. Mano e gima jo Safina wan wawacho. To Safina pok oyier ga sirikal. Ok wati gi pes jopiny gi sani mondo ikonwa ni ang'o mwasetimo. Safina en alternative government. Wanyiso ideas magwa. To ng'ato nyalo penja ni samoro wawacho gimondo walomb jopiny. No ok obi timo. Sirikal ok chul ga VAT. Japiny ema chulo VAT. Ka jopiny ogo kura ne Safina kata chama moro amora mawacho ni VAT idhi go loko, wadhi bet gi 5% sales tax. Donge en japiny ema golo pesa e mfuke? Sama odhi nyiewo gimoro to wacho ni no, nwasewinjore sirikal mwayiero ni ok wachul 16% VAT, wachulo mana 5% sales tax, pesa modong' ni adong' e mfuke. Okay, Nyamori. Ing'e niya, ing'e ni gima